Otenore kod migao ma jotich ojiwo rowere ma pacho ka mondo orwak thuolo mag tije mayudore e pinje mag jowagunda kaka achiel kuom yore mag tieko onge mar tich e pacho ka. Kanoloso e romo ma jotije e kaunti ma Kilifi, jataa tije migao ma jotich Shadrack Mwadime owacho ni nitie thuolo mag tije mag jotije e pinje maoko ne rowere ma Kenya. Kata kamano, kwan jok ma oro kwayo mag thuolo ma kamago ni piny mokalo. Mwadime nogolo siem ne jo Kenya mandiko jotich madhi e pinje ma oko ka bang'e to gikale thagruok komedo kwayo rowere mondo ne ni ging'iyo e mbui mar NEA kapok gindikore kod riwruoge matero ji e pinje ma oko. We are not just encouraging them to migrate abroad on these opportunities. We want them to go for short-term contracts so that they can come back home and invest in our local economy so that our economy expands. And as they invest, they will also offer employment opportunities to their younger brothers and sisters. The bilateral labor agreements we are negotiating as it is currently are human rights based. Ile mambo tulikuwa tunasikia hapo zamani, Mkenya ameenda pengine nchi fulani huko Middle East, alafu simu yake imechukuliwa, haitaweza kutendeka tena kulingana na zile bilateral labor agreements ambayo tunasign. Jopur niang' mawuok e